Migawo mar thieth olando ni sirikal osechako chulo gope mag thieth mane okumba machon mar thieth mar NHIF nigodo. Jagoro mongirore migawo mar thieth Harry Kimtai olando ni sirikal nochulo siling bilion 4.5 juma mokalo ka jumani bende gidhi chulo omenda maromo siling bilion 4.5. Ripota mar Fredrick Omondi ni kod ler mathoth. Migawo mar thieth oyango ni chenro mar dare okumba machon mar NHIF nyaka manyien mar SHA dhi bedo maber kendo gidhi nyime kod chulo gope mag NHIF kendo rieyo lai mag SHA. Kaluwore gi twak ma ochiw gi jagoro mongirore migawo mar thieth Harry Kimtai, sirikal ne ogolo siling bilion 4.5 juma ma okalo ma ochulgo kuonde chiwo thieth mane NHIF nigi gopegi, ka jumani bende gidhi chako gichulo siling bilion 4.5. We have released 4.5 billion last week, and the facilities can confirm that if they have received payments. This week we are releasing another 4.5 billion Kenya shillings, and that will make a total of 9 billion Kenya shillings that will be released. Kimtai kata kamano osiemo jochiw thieth madwaro chudo kapok gitiyo, ka owacho ni sirikal biro kawo negi okang' ma owinjore gi chik. Any facility that is contracted and accepted the terms to provide service under SHA should be able to comply and provide those services. If they fail to do so and demand upfront payment, then we'll take actions in accordance to the law. Omedo bende ni joma ne oyudo ote mar darogi ka giwuok e NHIF ka gidhi e SHA ni gibiro yudo chenro duto mag thieth ma ichiwo go kumba manyien mar thiethno. Members who were previously registered, we moved them in accordance to the law, and they were notified through a message to confirm their registration status. With that confirmation, then automatically they belong now to the members of the SHA. Therefore, there was a communication to them that they are being moved to SHA, and they are supposed to acknowledge, and most of them acknowledge. And we are very grateful that all those Kenyans who continued enjoying the services under the previous NHIF are now enjoying their medical services under Social Health Authority. Kimtai odok ne okumba mar thieth mar SHA ka olero ni okumbano miyo jo Kenya thuolo mar manyo chenro mag thieth e osiptende duto ma pacho ka, ma owacho ni opogore gi NHIF mane chuno jo Kenya ni nyaka dhi mane osiptende mane giyiero ka gindikore. Katika mfumo huu mpya wa SHA hautachagua hospitali ambayo unaenda. Ya muhimu ni ujue kwamba ukisajili unaweza kutembelea dispensary ambayo uko karibu nawe na utapata matibabu bila kulipishwa. Kama chielo, jata chenro mag sirikal Felix Kosgei bende osingo ni onge jotije NHIF mabiro wito tijegi kaluwore gi dar ka iwuok e NHIF ka idhi e SHA. Omedo ni kata obedo ni SHA ok bi ndiko jotije gote, jotije mabiro dong' ibiro ndiki apise mamoko mag sirikal. So the entire staff complement of SHA has not been filled, and the people who will be given priority and the people who deserve first priority are NHIF staff. Since SHA is highly digitized, SHA may take slightly less numbers than NHIF, and those perhaps who don't manage to be onboarded will be deployed to institutions of government. Fredrick Omondi, Ramogi TV, Nairobi.